Okay, Mato ni Ndiema Luo Trending Nation kae miyude kae magi wachadi kok giwinje kata mano pok otimore kumoro moro. Hani nyathino kao pachama mora nyaka dalawa mam oketho wiya mamora nyaka jogweng'wa dundo bilima dalawa gi mama Wade no chakio no mata wadi chulo show mia gina pay bill aket ni gona show bwana yo dong na onja gona introduce myself kare gona wajugi mateno an ngeni jugi ne ma gini sami mulo chunya ta winjo mabe ana winjo chunga mia nyakore mo kaka winjo kanyo no endo ma iluongo ni Tony Ndiema inyalo dhi kae chendo e Facebook ma